Philip awinjo ki iwacho kanyo ni negi chako ka onge ng'ato mane iwacho notelo negi kata ka jatend piny ne temo wuoyo. Wacho ni ere kaka udwa ni mondo ago kodu mbaka to uonge jatelo iluongo ni leaderless, partyless, ageless tenentie. Koro ne gin less gi te to gipenjo gi to ere kaka udwa ni awuoyo gi ng'a ka utu onge jatelo. Mama ne gima ne wachore mokwongo. To kuom kinde mokadho ndalo machuok mokadho waseneno ka ne nitiere moko kuom gima no wuok oko kendo koro chal ka gima obede opara manyime. Ang'o mokelo lokruok ma kama? Gima timore ni pile pile kineno lokruok moro kabiro to nitie gima iluongo ni victimization. Victimization tiende ni sirikal tiyo gi oteku mare thiro lokruok. Inyalo neg ng'ato motelo ne lokruogno kata motelo ne ng'anyono, inyalo make, itweye kata ilal kode. Mano be waneno ka timore ka. Gimomiyo seche duto sirikal gombo mondo ng'e ng'at ma timo gimoro. Pachgi nitiere jasiasa moro ma samoro ni e tok gini. Kata ni mondo wamany ng'ani wago dhoge bor owe weche mang'eny. Kata mondo wamany ng'atni walal kode. Koro sirikal nyalo tiyo gi yore mang'eny. Kata sani nyewo mak joma tindo mang'eny mapok wang'e kuonde mantiere. Nitiere joma nosenegi mabe iseneno ma oselando. Moingo ji sani apani moingo 80 ma oseland nonegi. Moland mokwongo nolalgo moingo ji 600 to pod imako ji. Koro bedo faceless, bedo leaderless, bedo partyless. Tiende mana ni okete ni ng'ata nyalo chung mbele. To gima awacho pile kata ma anyiso jowa pile joma tindo en ni mondo lokruok obede, mondo revolution obed successful, ng'ato nyaka yie ni an jatelo kata an nyime atelo ne jowagi, adhi bet iluongo ni sacrificial lamb. Manyiso ni mane chich mane gibedo go e kinde mokadho rawere ma okoro wuok kendo luongo nyaka twak gi jofwambo. Actually gima do timore ni dine bed ni nitiere jatelo motelo ne ng'anyogi mano wuok ayanga chakre chon. Gik moko ariyo dine timore. Dine sirikal othire kapok odhi mbele. Kata dine ochope state house kama ne gidwa chope. Gima timore ng'anyo kata revolution en ni nitiere decisions ma nyaka jikaw. Nitiere command. Kata mane lweny nitiere center of command. E piny Kenya ka nitiere center of command. Nitiere ng'ama chiwo orders. Nitiere ng'ama chiwo direction. Nikoro kwa ka to wadhi kacha, to wadhi kacha, to wadhi kacha. Nineno ka joma tindo nodonje e parliament. To gitimo gima duong' ahinya e parliament no. Jomoko nowuotho matin, jomoko owacho no chiemo. Kaeto bilo mchele matin to wuok. Ka dine bed nitiere center of command kata ng'ama notelo ne revolution no. To nowacho ni wadhi bete bunge kuom thuolo mar 1 hour kata 30 minutes. Wadhi golo twakwa ei bunge. Wadhi bedo gi speaker wa ei bunge. Koro bedo leaderless gi partyless nigi berne gi rachne. Yes.